Waru lo jajuok lo nego watho waru lo lo nego kena magudalego lo jajuok odongo mayaka betinde lo isinja jausoma betinde lo jajuok kapuza wuodo soma betinde ni kanye ba lo Wira wuodo soma betinde lo jajuok dogo mayaka betinde lo kora Musa Juma betinde ni kanye ba lo jajuok omondi toni jalego lo uma besmet betinde ni kanye ba lo jajuok uma jaramula betinde lo Somo mwagolo e Jokorintho mokwongo 15 matindo 20 mayudore e kalatas 184 wacho kama. To en chier mar Kristo. To en adier ni Kristo ne ochier oa kuom joma otho. En ema ne okwongo chier mana kaka gir singo ni joma otho biro chier. Tiende ni kaka dhano nokelo tho e piny, e kaka dhano bende nokel chier kuom tho. Kaka ji duto tho kuom Adam, e kaka ji duto nodok mangima kuom Kristo. To to en to no, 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 ginibi kaka ng'ato ka ng'ato ni kar kare owuon. Tiende ni Kristo ema ne nokwongo chier kaka gir singo, eka chieng' ma Kristo duogo, to jogo nochier. Bang' mano, chieng' giko nochopi ma Kristo nochiwe lochne ni Nyasaye Wuoro. Kosetieko loch duto gi teko duto kod nyalo duto, nimar Kristo nyaka bed gi loch nyaka chop Nyasaye ket wasike duto e bwo tiende. To jasigu mane otiek mogik en tho. Nimar Muma wacho niya, Nyasaye noketo gik moko duto e bwo tiende. To ka Muma machielo Muma wacho ni gik moko duto to Nyasaye to nyaka ung'e ni mano ok oting'o koda ka Nyasaye, nikech Nyasaye ema noketo gik moko duto e bwo Kristo. To ka gik moko duto oseketi e bwo loch Wuowi, bang'e en bende enobed e bwo loch Nyasaye, mane oketo gik moko duto e bwoye, mondo Nyasaye obed gi loch kuom gik moko duto. Koro ka chier onge, to ere ohala ma joma obatisi nikech joma otho biro yudo? Ere gimomiyo ibatisogi nikech joma otho? Ka joma otho ok chier ngang', koso wan to ere gima omiyo wayie bedo e masira seche duto? Owetena, awachonu adiera ni nikech mor ma an go kodu kuom Kristo Yesu Ruodhwa ni tho ochomowa pile. The pride I have in you in our lives, in union with Christ Jesus our Lord, makes me declare this. If I have, as it were, fought wild beasts here in Ephesus simply from human motives, what have I gained? But if the dead are not raised to life, then as the saying goes, let us eat and drink, for tomorrow we will die. Do not be fooled. Bad companions ruins good character. Come back to your right senses and stop your sinful way. I declare to your shame that some of you do not know God, the resurrection body. Someone will ask, how can the dead be raised to life? What kind of body will they have? You fool! When you sow a seed in the ground, it does not sprout to life unless it dies. And what you sow is a bare seed, perhaps again, perhaps a grain of wheat or some other grains, not the full-bodied plant that will later grow up. God provides that seed with the body he wishes. He gives each seed its own proper body. And the flesh of living being is not all the same kind of flesh. Human beings have one kind of flesh. Animals, another, birds, another, and fish, another. And there are heavenly bodies and earthly bodies. The beauty that belongs to heavenly body is different from the beauty that belongs to earthly bodies. The sun has its own beauty, the moon another beauty, and the star a different beauty. And even among stars, there are different kinds of beauty. This is how it will be when the dead are raised to life. It is sown in dishonor, it is raised in glory. It is sown in weakness, it is raised in power. It is sown a natural body, it is raised a spiritual body. If there is a natural body, there is also a spiritual body. So it is written, the first man Adam became a living being, the last Adam a life-giving spirit. The spiritual do not come first, but the natural and after the spiritual. The first man was of the dust of the earth. The second man is of heaven. As was the earthly man, so are those who are of the earth. And as is the heavenly man, so also are those who are of heaven. And just as you have borne the image of the earthly man, so shall we bear the image of the heavenly man. I declare to you, brothers and sisters, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, nor does the perishable inherit the imperishable. Listen, I tell you a mystery. We will not all sleep, but we will all be changed. In a flash, in a twinkle of an eye. At the last trumpet, for the trumpet will sound, the dead will be raised imperishable, and we will be changed. For the perishable must clothe itself with the imperishable, and the mortal with immortality. When the perishable has been clothed with the imperishable, and the mortal with the mortality, then the saying that is written will come true. Death has been swallowed up in victory. Where, O death, is your victory? Where, O death, is your sting? The sting of death is sin, and the power of sin is the law. But thanks be to God, he gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my dear brothers and sisters, stand firm, let nothing move you. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Kendo mane wach Nyasaye. To wana modhi. Wana mor gi jomolocho, to wanala gi thuondi modhi. Wana mor gi jomolocho, to wanala gi thuondi modhi. Wana mor gi joler mokedo donjo. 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 Jokinda noywe e dala moger. Jokinda noywe e dala maler. Jokinda noywe e dala moger. Jokinda noywe e dala maler. Jokinda noywe e dala moger. Jokinda noywe e dala maler. Jokinda noywe e dala moger. Jokinda noywe e dala maler. Wana mor gi joler mokedo donjo. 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 Sayuno yaore, duto duto Sayuno yaore, johera dhi donjo. Sayuno yaore, johera duto dhi. Sayuno yaore, johera dhi donjo. Sayuno yaore, johera duto dhi. Sayuno yaore, johera dhi donjo. Sayuno yaore, johera duto dhi. Sayuno yaore, johera dhi donjo. Wana mor gi joler mokedo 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 donjo. An bende an gi nyinga an iluonga ni Albert Omedo Mumbo. An wuod Mumbo thuon. Koro Ayugi Walter en wuod Auma, Auma Kachwanya, Chwanya kothuon. Koro dawa maduong' tiluongo ni Obiny. Koro dala ka Nyasaye osetimo tijege to wan makoro wadong' to wadong' manok joma tinde makoro ng'eny. Akawo mana thuolo ni mar rwakou ka dala Ayugi ka mondo kwe obedie kendo ka wang' udok to udog gi kwe mane ubiro go. An to nenda nyalo bedo matin nyadwa wache nyoro to nyo obaya. Awacho nunu yani e piny ka nitie weche adek gin weche ma muhimu sana kwangu. Dunia hapa ni kuzaliwa, kuishi na kukufa. Onge ng'ama ok luw luor adekgi. Kata ibed gang'o, kata ibed gamang'o. To ber mar piny ka iweyo. To yor adekgi ema Nyasaye oketowa to ema koro wakete wuoyini. Wuoyini otieko wuodhe, wan bende wabiro tieke. Koro ka Nyasaye okelo ng'ato e piny, to dong' iduokone ga erokamano. Sama okawe be iduoko ne mana erokamano. An erokamano maduong' manyalo kelo dala ni en ne mama Mary. Ang'eyo history ma dala ka to ang'eyo kuma oseaye. Oa mabor gi nyithindo gi molokore nyithindo. Ang'eyo kabisa chandruok mosekadhe gi nyithindo gi. To Nyasaye pod omiye teko, Nyasaye pod biro medi teko kendo pod ibiro rito kada kobiny ka. E gima tin go agone erokamano ka wang' udok to udok gi Nyasaye. Ero uru kamano. To koro tibet iyi to koro wang' kod ng'a kama wachopo odiechieng' ma kawuono. Ing'e ni kila ng'ato biro kayo mana kaka ochuoyo. Haleluya wa. Haleluya. E kaka ichuoyo e kaka ikeyo. An machung' ka, an Laban Okun, moloyo duto te ni Yesu ni Bwana. Machielo machung' godo ka to ni an jakom mar dalawa ma Koi. Nyakwara Ochiengni kaluwore gi dala nyocha ok en memba mar Koi to wadwaro ni ji te mondo obed members ma Koi. Wadwaro ni mondo mano otimre eka wawuothie achiel. Achiel ne mwa kwadonje to be wating'o nying Nyasaye malo. Ket Yesu kotho e musalaba to wacho ni duto te orumo to wenwa mana achiel mare kende. Omiyo welo kod osiepe modonjo dier dala ka, beduru kod kwe. Nyasaye mondo oumu duto te. Kapok atieko, to ami secretary mondo ofwanu. Atimo mana mos kuom lal mar nyathi matin, wuoyi ma pod tin. Daher mana nyiso family mondo obed gi kwe kendo Nyasaye mondo oho chunyu. Erokamano. Nyinga Shem Oi, an e jagoro mar Kooi, awuok e dhoot mar Kogola. Erokamano. Erokamano ne odiechieng' ma Nyasaye oseloso, en odiechieng' makende ma Nyasaye oselosonwa die dala Walter Ayugi kae. Awinjo koseluong ni magi weyni Mike, kendo Mike en nyathi owadwa, kendo kwawuoyo e wiye, to wawuoyo e wi ng'ama wang'eyo. Adwa wacho ni Mike onyuol kaneno, kendo anyalo wacho ni apire kodongo. Wadongo kode ma kata ka wapogore to wapogore ka pod nyathi matin. Tadwa wacho ni ok ne wapogore ni wawegi, to ne wapogore ni wan kodgi achiel kaka nyithi owadwa. Adwa wacho ni adwa gone mama Mary erokamano, otayo nyithindogi katindo kanowegi ka gitindo nyaka kendo kama koro gigikeni. Adwa appreciate kendo adwa wacho ni chuny ma Nyasaye nomiyeno en chuny makende momiyo ochopo kodgi kama ochope kodgi ni. Kaka nyimine nwatemo, adwa wacho ni Mike kane tin, nyamera maduong' nokawe manodak kode for some time. Nodak kode mana kaka kit dak nidwaro gi dalagi kendo ne giduogo, oduogo mondo ochak dak kar kae. E kite kaka ng'eye, Mike kane dongo, nohero Nyasaye, nonyathi mamuol. Koro lokruok madibed e kit ngimane, anyalo mana wacho ni kaka kijende kata peer group nyalo miyo onyalo chalo kaka ochal kawuono ni to but gima ang'e kode ni ne en very hard working. Kendo sa asaya mane wadonjo kar ka, chiemb ng'ama ne nyalo kuongo chamo ne en mar Mike. Chieng' miyudo ka juogi oyie, to obiro keloni gimoro amora. Obiro keloni chak oketo kanyo, odhi nyiewoni soda oketo kanyo, oyang'oni gweno oketo kanyo, ma gigi nyalo tami chamo. Koro kuom duto anyalo wacho ni chunye ne ler kendo nojachiwo. Kane iwuok idok, obiro temo mondo oso lwete ofukune mondo omiyi transport kidok. Mano e kaka nang'eye kaka nyathi ma chunye ler ma jahera. An Seme nolima. Nolima kendo nwanyalo nyalo biro mwadak kode kata juma achiel. There's a time notuo mane obiro dala mwabet kode mana madhi jumbe 2. Koro ne en ng'ama ni thuolo kendo wede nong'eyo limo kon gi koni. Agone erokamano kuom ngima ma nyo Nyasaye omiyowa kode ka entie kod dierwa kar ka, nyo oherowa, nyo waluore, en be nyo oluorowa. To mogik abiro wacho ni owe family ma pod tin, family kinde ka kinde ok wanyal wacho ni wabiro rito to Nyasaye ema biro rito. Nyasaye ema biro ritogi nikech pod gin a long way to go. Koro wakwamo ne Nyasaye ni mondo omed jodala jokauma teko. Kadwa wacho nabiro kawo nyithi mae kadhigo Seme. Tadwa mana kwayo ni Nyasaye ema mondo omed jokauma teko moserito nyithindo matindo manowe katindo mochopo kama gichope ni matindo mowe sani gi be pod oriti mondo ochop kama onyalo chopogie. Kok awacho mang'eny, abiro goyo kamano kendo abiro miyo nyathiwa machielo thuolo. Mokwongo ok arawe nyinga, nyinga iluongo ni Pilista Awili, anya dala ka. Wuon nyathini en nyathi maluwo bang'a, a ok en jaluw bang'a. Ochieng' ok abi wacho nende mang'eny nikech usewinjo nind Ochieng' kaka chal. Ochieng' nowe gi jowuoyi ang'wen to kendo nowegi ka gitindo. To adier osekum kodgi dala ka ma kata mama wa otho, owe ka owegi e lwet Walter Yugi gi Mary Ayugi. To Mary Ayugi osetimo kaka dhako. Mon mang'eny lwar gi e kore, lakini en to otimo motieko momiyo ng'ato ka ng'ato pokne. Ma koro kiero wito pokni no to mano wach. To osetemo. Omiyo awacho ni Mike nyocha en nyathi motegno kendo nyocha en nyathi marikni. Kendo nyocha ojahera. To nyocha kichwanye to kwiny ineno kite kendo koro kwiny ma wang'e no juol ma ler wang'e ochung' achung'a. Mano ing'e ni iyo wang' mogik. Omiyo abo timo ne Mike otho kapod tin kendo owe joge. To akwa mana nyaoyo ma kada obed ka. Oweye kapod otin. Aola mag nitie, aola moko nitie ni ng'ato koro kose ka chuore osetho koro donjo e aonda mang'eny. Asayo nyau yoma. Ni sani ngima masani Jowuoyi masani holi to kochopo kama koro gisemiyi tuo to gijwang'i giweyi kende. Pod othin kendo nonyalo rito dende mopuonj nyithindegi matiek sikul kaka idwaro. Omiyo ata amedo sire, tho nitie kata wan be notho owewa gi nyithindo ka tindo. Nwatemo kama wanyalo. Koro kiri, dhako morito ode, mano e dhako maber. To an akwaye ni orit ode, pod otin. An tin mare ma yon pod otin kok orito kata kok okawo Nyasaye moketo. En mana keto chuny kendo keto bidi kong'e wach Nyasaye. Onge gima butambe rito. Obiro rito nyithind nikech pod otin. E Nyasaye omiye wang'e, omiye lwete, omiye ang'o, onyalo timo gimoro amora. Omiyo mago duto ema aweyou godo. Agonu erokamano. An karayo nyinga, nyinga Elida Adhiambo. Ka Nyasaye nomiya kar dak, nadhi kama Onasembo kolal, skul Wang'arot. Nyathi madwa wuoyo kuome ni, Ochieng' ni, an Ochieng' otieka. Ochieng' nyathi owadwa ni, kanowe ka gitindo kabisa. Min gi notho apoya mana kaka koro wawacho ni. Nyaka Julu notho apoya ma thone nobwogowa. Kendo ka nodonjo dalawa ka e dala uma ka, nyaka Julu ne dhako. Min Ochieng' ne dhako mane ok pim. Nyithindwa gi ne kendo nyiri jowadwa. Min Ochieng' ne dhako to tho nomayowago kapok ochopo. Nyithindo minenogi noluwgi machiegni machiegni kata kinenogi gichal kaka gima girom. Nyathi matin manowe machogo iluongo ni Arthur. An nok ang'eyo ni Arthur nyalo bedo dhano mibed mangima. Minwa nokure mochopo ka. Kochopo higano, otieko chiegni higa achiel. Wuon Ochieng' nokona, nyathiwa, kawna nyathini idhi bedna go Asembo. To nakawe nikech nohera to nahere. Ka owadwa maduong' nobiro, ne ni skul to miwani, oyudo kochieng' onge. Ayugi ne kiny, kendo ne kiny maber, kendo ne jasaria. To nopenjo minwa ni Ochieng' to ni kanye? To minwa nokone ni Ochieng' Elida nyocha okawo dhi Asembo. To noling'. Kotieko giko dwe mane odhi chamo msara en oidho mtoka obiro Asembo. Kobiro openja, nyathiwa ayudo ni Ochieng' nyo wuon gi okawo okelo ka to nekech ang'o? Akoni aa an nageng'o ageng'a ni aa an okelo na agombe agombo nyathi mabet go joga tinde dongo. Okono oo bed kode tamni kende mabiro takawe. Nabed gi nyathi owadwa. Jowadwa Ochieng' ni nonega. Ochieng' kane iwuok e dalana noloya. Ochieng' ne berna. Ochieng' ne jaote, Ochieng' gimoro amora noloyona. Nowuok ka wuon gi ne mokawo patik achiel kachiel mobiro. Okona ni Elida, akawo nyithinda. Oyudo ka nyamera ni bende ne nyathine odhi wuoyi maluwore gochieng'. Owacho ni adhi omogi te, ok gibedi. Ayugi nochoko nyithinde mobiro go dala ka. Adier mar Nyasaye, od Ayugi nyathiwani, nyithindo nopong'o ga. Koriwore gi meka, oriwo gi mek owadwa, kodo mek owadwa machielo ma podi nitie nyaka sani. Odni kane idonjo nyithindo opong', to duto noherogi te. Nyathiwa nopidho nyithindo mokonyo nyithi owadgi. Odni kinidonjo ne ok ing'e nyithindo gi nyithi kich. Ochopo dakika mogik ma nyathiwa dwa we piny. An awuon onyisa. Elida, nyithindogi onego ami achiel talanta mare mobiro neno go piny kaka chal gi sombe mosomo. Nyathiwa notimo patik mokawo wuoyi maduong' wuod nyaka julu tere college oweyo. Kotieko dwe machiel dwe achiel nyathiwa notho. Akanyo agone Mary, Mary agoni erokamano. Agoni erokamano maduong'. Awinjo ni ji kuro. Chi owadwa ni okuro nyithindo gi jowadwa. Okuro ma kata ka wach owuok, nyathi kich kare lich. Mary ochako gi nyithindo gi ka yugi osetho. Odonjo opuonjo nyithindo te. Odni kidonjo ok ing'e ni Mary ni kech kae. Be ok ding'e. Be ok okwechi. Mary nokumo nyithinda gi jowadwa. Okumo. Okumo nyaka koro dakikani. Ochieng'ni. Nyathini onega. An kochopo mae to chieng' thoeni. Apo chieng' moro nyakwara moro tugo gi simba gotieno. To openja niya, Dani, imewo? Apenje ni amewo nade? Donge nitie pesa moro e simo kata apenje ni pesa manade? Ni yawa, aneno pesa moro mondik Michael. Akoni, ah, adier? Kane ang'iyo, siling 700. Akoni, eh, to chieng' nyathi owadwa ni chal nade yawa? Bang'e to ogochona ni wa iyudo pesa? Ni ee. Koro dhi madh soda, ageno ihero soda gi fulu. Mwanyier. Nyathini onega. Tho chieng' karawe an nok ang'eyo tuo chieng'. Tuo chieng' kawinjo, awinjo tich adek. Tich ang'wen ochieng' otho. Tich adek ago simo nabiro Kisumo ka, kabiro neno jaoda mane tuo, Jalaram osiptal. Nok anindo. Abiro to ne an gi dich, tadok. Kadok to anindo ndalo ariyo. Tago simo ne Mary. Kinyisa ni Mary dhi nadi Jalaram. Mary okona ni aa, Mary to dhi marach. Tawinjo kochieng' wacho, to kidwa ni oduogi, ok imiye pesa to oduogi. Tapenjo ng'ama wuoyono, en Ochieng'. Tapenjo to kawuono ok odhi dwar. Okona ni Ochieng' to tuo ot ka, to nitie daktache moro mathiedhe ka, ni okona ni adhi aomne. Adieri nobet kamano maling'. Kachopo kiny tich ang'wen, ago simo okinyi mondo awinj tuo ma jalaram. Kago simo, ikona ni Mary dhi marach. Tako to chieng' dhi nadi? Ah, Elida, ok adhi osiptal nikech wach ochieng' ochieng' ni tuo ne idore. Karomo sa 9, simo odonjo chieng' otho. Jowadwa nabet gi kuyo. Akia ni an e nyako ma jajuok koso nikech an ni kayudo maber manyalo miya to ok tiek ndalo. Agone Nyasaye erokamano. Okawo girwa ma jamigosi, okawo wuoyi ma jaber, okawo wuoyi ma jasiniani, okawo wuoyi mosiep lake ni oko kibiro to koni ni waya bet piny kanyo to oseringo e duka to omo soda to okelo to imadho to an ochieng' tedona to min gi obet piny. To gima awacho, adier kaka nyamera owacho, nyauyo matin taole ng'eny. Wang'e mang'eny, joseme ka kelo ni ka, dwa kelo makucha to renjo gi maka. Akwayo kata ka in wuon nyako ka intie, gur tie nyari, iweyo malich, iweyo matindo, to bet. Akwayo wuoyi Otieno, wuod nyaka julu, madine nyithi owadu, madiparie kata kichamo atipa, madinegie. Kik wayude nyithindo gi osudo, jowadwa, wan mwandu en nyithindo dalawa ka. Nyithindo wagi e mwanduwa. Ayugi nyocha otho we ka en gi nyaka achiel. To nyakono ne berne ok nomono rito nyithi owadgi duto mobet joma dongo. Koro mondo iti tich kaka ng'ama duong' moweyo dala, jaduong' rito dala, jaduong' ng'iyo nyithindo mana kaka jayugo ochako ng'iyo nyithindo motieko ma koro ubet madongo. Ago erokamano. Nyasaye oket chuny ochieng' kama okwe. Ago erokamano. Atimo mos ne nyako matin modong' e dier dalawa ka, mos mang'eny. Nyasaye biro riti kiyie ni Nyasaye nitie. Obiro riti maber. Amoso kaneya te ma Kajulu mobiro kowo okegi ni mirembe uru te. Mos uru mang'eny kuom lalo okeu. To lamuru mana ni Nyasaye ne od Nyakajulu mondo Nyasaye oter mbele. Achako ago mos kendo ago erokamano ne mamawa Nyagem Mary Ayugi. Nyasaye ogwedhi. Itimo tich e dalawa ka. To Nyasaye pod biro ting'i malo nikech ng'ama pidho nyithind kiye en ng'ama Nyasaye neno. Mos Nyagem kuom tich mitiyo, Nyasaye nitie. Aonge kod wach mar Ochieng' wuod Omera. Olit, olit na to olit neu. Iko nyathi matin miluongo ni Jensi. Otek jowadwa. To Nyasaye mwakwayo nochieng' osedhi to weyo ode. Ako bende noweyo ode gi nyaka julu ma ode nodhi malo. To achako akwayo od Ochieng' mondo odhi malo. Nyasaye mong'eyo kuma jakony biro aye, wabende nomiyowa Nyagem iluongo ni min Beki manoting'o oda oko malo. Nyasaye pod ong'eyo ng'ama obiro miyowa mabiro tiyo od Ochieng'. Aonge kod wach, an nyinga giluongo Peres Juma. Anyar Openda, Openda Kachwanya, Auma Kachwanya. Ero uru kamano welo te. Amosou ni okwe. Ing'eni liel kamae to kata ok oduoki to bende ok ochuno ahinya nikech ma ok arus. Koro an iluonga ni Moses Oriedo. Michael ne en classmate na. Wasomo kode Nyamasaria ka are form 1 nyaka form 4. To the fact ni ne en classmate wa ok ni mano momiyo koro okelowa ka. Hera mane wantie go kaachiel kod osiep emokelowa ka. Ng'ato nyalo bedo ni itiyogo, ng'ato nyalo bedo ni classmate ni, to ka hera onge to ok inyal biro. Koro mano e gimomiyo watemo matek mwachopo ka, kendo wasebedo gi familia ni chakre ni gini chakre nyaka sani. Ma gik mwatimo be ok wanyal wacho nikech kata muma odagi ni moko kitimo to ok iwachi, be ok wabi wacho. Koro Michael ne en ng'at ma jahera, to kendo kae en mane wakete kaka sojawa. Ma gimoro amora mantie marach, en mane wanyise to nokweyo. Ma dobed ni oonge, de waa galembe mang'eny kabisa diere mane wasomo. To mano koro ber. To gima atieko kawacho, ni seche gi wantie kendo wabiro iko. Wanyalo bedo ni ne wan osiepe Mike, wan wede Mike, to bang' iko gima aseng'eyo, jomoko bo kawo pikipiki, jomoko bo wuok gi gari, gidhi kuma gidhiye. Gima duong' kara monego bed ni watimo e piny, onego wabed gosiepwa mwadhigo nyaka e bur miluongo ni Yesu. Koro wabowe Mike, wan wabodok to wabodong' gi Yesu nyaka chieng'. Ero uru kamano. An gi nying iluonga ni Anton Juma Ager. Mike ne en ja klasa, class of 2014, Nyamasaria Secondary. Na join gi mid 2013 kayudo to nabiro manyo chance Nyamasaria. Aonge gi weche mang'eny, ne en gombo mara mondo abi anene kama Mike ja klasa kendo osiepwa oninde. Ero uru kamano. Mogik, odgi Mike kae ema ne watime revision kane wachiegni timo penj mar form 4. Ero uru kamano ahinya. Amosou duto ni okwe. Iluonga ni Lilian Akinyi. An ema ne an class prefect from form 1 to form 4. Koro ne wantiere e group ne wasolo but walikuwa nataka jok moko ochopo ne dwa ni asomni tribute moro ne gindiko ne Mike. Sawa. On behalf of our classmates, we are deeply saddened by the death, the loss of our dear friends Mike. Though words cannot fully express the pronounced death pain we feel today, we are grateful for love, for love, story, and memory we shared with him during our school times. As classmates, we come together in love support during this difficult moment. This effort is a reflection of the deep-rooted bond we once shared with Mike and the everlasting respect we will continue to hold for him. To the family, please accept our sincere condolence. May God grant you strength and comfort during this painful time. Rest in peace, Mike. We will always remember you in our heart. Apano atieko, ero kamano. Yes, wabo bedo very brief. Nitie nyikwayo mapok ochopo to magi thothgi. Koro nitie mabo wacho matin kuom Ochieng', koro wabo chako gi kaka gilure ni. Koro kionge gima inyalo wacho tiwacho awacha nyingi to wapas. Koro wachak kodi. Amosou ni okwe. Okwe. An abo wuoyo ewi Mike matin. Mike en kaka owadwa. To Mike ne chunye ler. En ng'ama kane but ne en chunye ler but ne en nyaka straight forward. Koro kapo ni itimo ne gimoro manini to obo ng'isi e wang'i. Koro mano e Mike kaka wang'eye e dala ka but ne en ng'ama ber ahinya. An iluonga ni Bernard Onyango Sambo. Okay, erokamano. Okwe jo Kristo. Okwe ji te mane ei Siwana gi jok mantie e Amosou ni mrembe duto. An kachung' ka iluonga ni Victor Ochieng' Awili. To Ochieng' madwa wuoyo e wiye ni en kaka en nyathi uncle mara. But nakawe kaka brother na gi relationship mane en go koda. First kadwa wuoyo e wi Ochieng', Ochieng' ne en ng'at moro mane en friendly sana ma kata ka sama wabiro kata limo waya kaendi tiyudo kata koneni onyisi nyathi waya ibiro limowa ni wabiro limou. Ai mano ber ahinya. To onyisi mana ni bed piny kacha cha kisebedo piny kanyo amanyni gimoro ikuong ilergo chunyi mondi eka wawach wechewa kaka jok ma Gen Z masani. Niyudo ka kibiro kaendi ibedo gi easy time nikech en ng'at ma orwaki gi chuny achiel, en ng'at ma ni chir kendo odwa ni mondo share kodi anything manyalo miyo o develop maisha ni. Wawito wuoyi maratego sana kendo en wuoyi ma mondo chak idog iyud wuoyi aila no tek adier mane polo. But wan kaka koro brothers meke modong' ni en kaka koro wanyalo luonge ni yuorwa. To wan pod wan e yo mar manyo. To wanya nyiso yuorwa masani ni kuma entiere ni en interface mar life ma koro odhi koni omanyo koni omanyo koni to gi nyithindo matindo modong'. To adwa wacho mana ni matin ma wantiere ma wanya bedo go no ok waweyo nyathi brother na mondo osafa to wan be wantiere kaendi. Matin ma wabro yudo no wanyalo support gi go matin kata ka en mana kata wacho ni kigolo siling 5 kuma ne siling 10 oreme cha iyudo kata konya yudo 5 no omedo go to support go life nyithindo madhi mbele. Koro erokamano kendo walolo ng'ama lich ng'ama duong' ahinya but Nyasaye oket chunye koma okwe. Agoyonu erokamano duto te jo Kristo. Erokamano. Koro ikwayo mondo wabed very brief because of time. Koro let us cooperate. Amosou ni ukwe. An munena ka iluonga ni Joel Odhiambo Sambo. An wuod Osambo maduong' korka wuone. To ka wawuoyo kuom Ochieng', Ochieng' ne en ng'at ma anya wacho ni nothuon. En ng'at ma ka gimoro muoch to okwero e wang'e kanyo. To pile uneno ga ka ng'at ma kwero adier bedo ga ng'ama rach. Ok ubi neno gima okwero, rach mokwerono, ubo neno rachne. Eh, to mago to timre. To gima adogo wacho ne wabeduru joma oherore. Hera ber, hera oloyo gimoro amora. Hera en gima nya thiedho koma duong'. Hera kubedogo kata gima iluongo ni eh, ligangla ok niwinj duonde. To wuonewa wakwayou mondo un be ubed kanyachiel gi nyithindo mabiro masani dongogi. Kuriwo wiyewa mupuonjowa weche mabeyo, to uriwowa kanyakla, to wabiro bedo gi teko mang'eny kendo wanya gerore. To kupogowa, to ok wabi bedo gi kwe. Nikech thothne iyudo ka ka mbele malo osenjawore, joma dongo dwokore, to piny ka wan ema wahinyore. Nikech seche moko wapenjre ni to koro owadu ma koro idwa ywarigo ni, ma nyathiu en remo achiel. Ang'o muywaru? Ng'ama be chandre mana gi ngimane. Tiyo mana tije owuon. Ok okaw gir ng'ato, ok ochand ng'ato. To pile ung'eyo ni nitie gima iluongo ni depression gi stress. Magi gik monego bed ni as individuals in our homes wang'e kaka wanyalo suppress these things. Magi e gik mamiyo iyudo ka oganda ok dongre. To ber mondo joma dongo ng'iuru nyithiugi Ung'e ng'ato gi kite. Ng'ane ok dwa kama. Ng'ane onego bed ni eh, ikete kuma kama kama. To ok ni ng'ane ber molo ng'ane. Onge ng'ama ber malo ng'ato. Piny ka wan gimoro achiel. To hera ema riwowa. Wabeduru kanyakla to wahereuru mondo wager oganda mabiro. Joma dongo useneno gidhi giwewa. Wan be nitie joma waboyo e chien ka. Mano is the generation masani. To mano e gima iluongo ni life. Is a continuation. Walosuru foundation. Ka ng'ato nitiere gi rem moro, donjuru kuome. Kata koger, kata ko obedo wild, liwe seche ma ineno ka chal ng'ama mor cha. Orne kata ng'at ma jakore. Onone ni ang'o midwaro. To obokonyore. Moloyo wuoyo kuom ng'ane, iwuoyo kuom nyathi ng'ane, iwuoyo kuom ng'ane, mago ketho. Let's create peace mondo wagerre. Ago erokamano kuom miya this chance. Thank you, Brother Joel, for your simple words. Erokamano, I'll be very brief. Nyinga iluongo ni Bethuel Rayuero Okoth. An nyakwaro dala kae, wuod mama Adija. Gima chuna ni nyaka awache matin, owach ni ot ka nyithindo nopong'. It's true, an achiel kuomgi. High school mara asomo dala kaendi. To niyudo ka wan joma opogre opogre, to nwadak maber. It was a very big family. Mama noketowa kamoro achiel, mama min Becky, kendo no treat wa wate equally. Omiyo odni nwadak gi kwe kabisa. Ma kata eh, ng'ama an kawuono, dala ka oshape life na. Kawuok kuom Ochieng', Ochieng' was very protective and a very loving brother. Wan wadongo, ang'e kaka owadwa. Sama akwano owetena, nakwanyo akwano Mike. Koro timre marach owewa, but duto en mana mpango mar Nyasaye. Ago erokamano kuom chance mobet gono, momiyo mwaneno berne noero. Mama Mary, erokamano ahinya. Isetimo madongo. Ang'e ni Nyasaye biro gwedhi. Gima malich madwa to onge, but ang'e there's a great reward mabobiro. Erokamano. Yes, erokamano. Amosouru ni okwe, okwe kendo. An kachung' e mbele u kae nyinga en Madeline Effie Aoko. Aonge gi wach manyalo wacho. Okay, mano nyamin gi. Nyasaye ber seche te. En gi mirima, ok onyal loso. Iluonge ni Maureen Anyango, en nyar mama Helida Auma. Amosou ni okwe, okwe kendo. Gi nying iluongo iluonga ni Grace Atieno Okoth. Nyasaye ber seche te. Aduoko erokamano ne odiochieng' ma kawuono. En odiochieng' maber to kendo en odiochieng' marach. Amosue kendo jokanisa, wede gosiepe duto mobiro konyowa kowo cousin owadwa Michael. Mirembe uru. An kachung' ka, nyinga Jacqueline Ochieng', an an Nyasembo, anyar mama Elida. Koro kadwa wuoyo kuom Ochieng', Ochieng' wadak ga Sembo, Ochieng' wapon godo. Yawa wuod nera ni ne jahera. Kadwa wacho kuom adier, Kuom nyithi neragi te, onge nyathi ma jahera mane lo Ochieng'. Ochieng' koneni ma kata samoro koro awuoyo ka to jomoko ling'ni. Wuod nera dine nena to onyiero to okono kinyo ndalo mang'eny. To adier en ndalo mang'eny adier nikech aromo kode mogwok 2016. Ne waromo kode Nairobi kuchocho, ndalono ne en Nairobi. Atimo mos, naneno chieng' kawuono mogik nikech 2016 no nyaka kawuono adier eka achako aneno chieng' kawuono ka koro en ng'ama ok ywe, en ng'ama onge. To gima Nyasaye omiyi emikawo. Onge gima wanyalo timo, onge gima wanyalo wacho. Aduoko duoko ne mama Mary erokamano ma osebedo mamawa kinde mang'eny. To gima ne litna mana kana winjo tho Ochieng' mana wacho ni yawa Ochieng' koro tho Ochak owe min Becky gi nyithindo matindo gi kaka gin bende nowe gi nyithindo matindo. Onge gima watim jowetewa nikech en adier ok inyal geng'o to Nyasaye wuon gik moko duto te gimomiyi emikawo. Koro an aduoko mana erokamano. Mrembe uru. Amoso jo-Kristo nopaki. An iluonga ni Ritros Achieng' Okoth, but ong'eya gi nying mar Rita. An e nyar, an e nyar Adija maduong'. Oyo, gima anyalo wacho kuom Ochieng' mang'eny onge, but gima ang'eyo ni Ochieng' ne en jahera. Ochieng' ok ne luonga gi nyinga, noluonga ni nyathiwa. So, apart from a brother, I've lost a friend. May his soul rest in peace. Erokamano. Koro opportunity ni wamiyo rowere ariyogi mondo olose matin ewi mano chalo kaka owadgi. Mano close brother kabisa. To jolemo my relatives, jogweng' kod osiepe. Amosou ni okwete. Michael Ochieng' ne en kaka owadwa ma wa grow up go under the same household. Koro gima akwa niya, tho to en gima ondiki ni mane weyi ma wabo ginene wadhi wate. Koro owenwa ginene nyithindo mane koro en ginene en next way ma koro ber ka wang'iyo. Mago kende gima an go. Okay, amosou duto ni okwe. An iluonga ni Walter Yugi. Ochieng' ne en kaka brother na to most of the time wan ga kode. Gik moko ka nwatimo ga, ne nitie time moro awuok skul, aduogo ayudo kosetimo moko, aduogo akawo atimo modong'. Koro kuom adier ne nitie time moko ma like mama ne nya ne onge pesa to maybe adwaro ne adwaro pesa adwa timogo gimoro one two three. To onyang'isa niya, adhi atem ane akow Ochieng'. To kanadhiga, to nomiya ma mano adier. To kaka brother nosewacho ni, mane tho to en e wiyi. To kata ka en e wiyi kamano, wang'i ni ways wa kaka maybe youth, wang'i ni ka tho ni oyudowa, odhi yudowa in what way? Odhi yudowa ka wan e side moro ma rach cha or wadhi yudo odhi yudowa e side maber. Koro mano e gima anya wacho. Koro an waweya mondo bro na rest in peace. Kamano. Koro kapok adhi mbele, jokanisa nitie wer moro ma nitie eulogy kanyo mondo uwer bas adwa wacho achiel ariyo bas atieko. Jotich mag Ruoth mang'won. Koro mano kusewero to bomiya chir mondo awach achiel ariyo. Ok adwa loso mang'eny ahinya. Unyalo wero mana stanza achiel gariyo mondo wa save time. Mang'won. Rituru tich maber. To techo mondo liel koyweyo gi maler. Nying Nyasaye mondo omi duong'. An iluonga ni Frederick Okoth Adhiambo. An nyakwaro maduong' e dala kae ma Kanyako. An wuod Helida Adhiambo. Dalani ema apone. Chakre tinna, most of the time an dala ka. Nyaka my secondary level ma adhi in my college. Adak gi mama Mary. Adwa loso matin kuom Ochieng'. Mang'eny osewachi. Gin gik mabeyo te. Ochieng' ne en ng'at mang'won, hardworking, ng'at ma straight forward, ng'at ma hero yore mag adiera. Ing'e ni yore mag adiera kidwa luwo to nyaka ipogri ga gi ji matin. Moso Ochieng' nyicha ohero church nikech odwa kae ka idake nyaka ing'e wach Nyasaye. Mano e gima foundation mana japuonj Walter Yugi oweyonwa. Ok adwa wacho mang'eny kuom Ochieng'. Repetition onge gima bo konyowa godo. Then an adwa loso mana kuom mama. Timo nende mama kapod ongima. Mama Mary Ayugi. En min ji. Wan waluonge ni madhe. Ka dana onindo nyakorando to Mary Ayugi okawo that part mar dana nyakorando. Nyasaye omede gweth kendo Nyasaye mondo omede jing'o during this trying time. Kik chunye obed ma mbek mbek to ng'e ni en e lwet Nyasaye. Mama oserito ji mang'eny. Mama nyithinde ng'eny. Mama osebedo our pillar. A woman with an iron heart. Kata ochwanyre ok ibi ng'eyo. Madhe gima dwa miyi onge, Nyasaye biro gwedhi. Nyasaye biro medo medi nikech kitimo ne wadu maber to Nyasaye chako medo. An dawach ang'o jo Nyasaye? Ero uru kamano. In emiduong', mama cha upako ndi, en be okalo kodu ma tikiti oti lwar. Kik bed ni uchamo gi mondeu to ok ukelne. Ah, ok amiyi microphone, upidh mamano. Eh, upake ndi to kuom timo timo numbe kod dwokuru lwetu. Amen. Eh, jogi gin joma lal ga kosekendo koro tero maka thuche mondegi. Awachone koso ok awachone? Koro deal with that group ukelne. Wa a Kibuye Mix wapuonjo gi japuonj. Amosou nokwe uru. Oh, koro being ni kawuono chieng' skul, ok wanya biro wate. Koro nitie joma nyobiro nyoro to wan wabiro kawuono. Watimo mos makende ne familia to ok wanya wacho mang'eny. To wakwa mana Nyasaye mondo omed miyo familia teko. Tho to sing ni ji biro tho te. To wawene gimoro amora e lwet Nyasaye. Erokamano uru. An gi nyinga iluonga ni Clarice Awino. Koro awuotho gi jopuonj moko ginyalo fulo nying gi. Habari Wakristo wote, kwa majina Evelyn Obulinji, Kibuye Mixed. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Wanzofu Petronila. Amoso ji te nokweuru. Ato an Quinta Mbeche, wapuonjo pamoja gi Teacher Eric. En kuyo makende ma wan kaka joka Julu wakelo ne Yaka Sule. O, min Ochieng' ni ne mbasna wasomogo notimore marach ka tuo kipindupindu odhi kod nyamera kigafla owe nyithinde katindo. Aduoko ne miyo mosebedo ko take care nyithind nyamera erokamano makende. Yudo mine machung' e lo mine mosedhi yueyo tek kabisa. To nikech chir manoketo mo obedo kod nyithi nyamera aduokoni erokamano maduong'. Kok kamano to ok wang' nadhi mang'eny nikech yaka julu ng'eny ka. An nagigi kanyo erokamano. Aduoko ne Nyasaye erokamano ne moloso nyasi ma kawuono. Onge mang'eny mwanyalo wacho mak mana kelo kuyo marwa. An an chi nergi kendo min Ochieng' ne en osiepna kabisa. Kidwaro ng'ama nosiepna kuom weyni gago duto te ne en min Ochieng' ni. To Nyasaye nosetimo tije kendo Nyasaye pod timo tije. Kata wan mwawuotho gi Nyasaye biro timo mana tich kuomwa ka ndalo oromo. To moloyo aduoko erokamano ne Mama Mary. Mama Mary e ngimana anyalo wacho ni iloya nikech tich misetiyo iwinjo mana kipuoyi ni timo nendi e piny itieko. To made wachal kodi, wakwayo mana Nyasaye mondo omiwa ng'uono nikech ng'uono momiyino yudo kuom jowagi tek. To aduoko ne Nyasaye erokamano kuom mago duto te. Ero koro amiyo microphone ne nyieka machielo. An iluonga ni Jean Abira. An chi owadgi. Wan joka Julu Kadero. Karwa iluongo chiegni gi Gita Chiro. To anto nawuok e piny miluongo ni Kano Kamswa. To moloyo duto, an janeno mar Yesu Kristo wuod Nyasaye ni en jawar. Koro kata kama osetimore kamano, Benta mawaya ni ma wuon wuoyi ma koro nindo ni. Benta ni adago Nyakoko Primary School kapuonjo e primary to en be opuonjore. Ne wadak kode kamano ma bang'e kanochopo ndalo ma onego bi oyudie kar dak, nobiro ka moyudo kar dak. Wasewinjo nadier nonyuolo nyithindo ang'wen. To kuom hawi marach, Nyasaye nokawo ngimane. To ne giluwre gi jaode machiegni. Ne gidhi gi jaode machiegni, ok mabor. Ma nyithindo gi nodong' kendgi kapod tindo. Tadier ung'eyo ni miyo ema miyo nyithinde lony gi kaneye. To nyithindo gi nowe ka tindo maonge kaka ne ginyalo lony gi joka Julu Gita. Ma mano timore kuom ji te. Nyathini ok ayange malong'o mak mana ni owadgi maduong' ma japuonj ema ayango malong'o kuom gi nyithindo ang'wen gi. To machielo wasewinjo kaka ne gidong' e lwet min gi miluongo ni Mary. Adier miyoni nanenoga kane biroga Kajulu gi nyithindogi. Onyalo kaka odiochieng' moro mokaw nyithindogi mobigo Kajulu mondo omos dagi. To ok ne en trip achiel kende, ne gin trip mang'eny ma mamani notimo. Ma akwane ni oloya gi ber. An dak atim kamano ni nyithindo mok nyithinda. Natero ni aterogi kanegi mondo gidhi gine jokanegi. Ok anyal timo mano. Dhako noloya gi ber. Koro aduoko ni Mary erokamano kuom tim mitimono. Adier dhano osepuoyi ka. Nikech muma be wacho Mathayo 18 matindo 18 ni gima wayiego e piny ka wan dhano nyaka e polo malo. Nyaminwa Mary, ji oseyie kodi e piny ka. Tiende ni nyaka e polo malo, jopolo malo bo yie kodu. Aparo ni dang' agik mana kanyo nikech ok anyal timo ne nyathini maber nikech nok alony kode. Ero uru kamano. Maybe nyieka maduong'. O, neno to timo tek. To ka mar wadu tinyalo neno ni ber. An ago erokamano ne Nyasachwa ma jang'uono. To awinjo kitimo nend dadana ma en Mary kapod ongima ber moloyo timo nend ng'ama osenindo. Adier mama no ok dang' ng'ato owach ni oloya, olowa. Donge olowa yo jowadwa? Olowa. Kata an ok anyal timo mano. Basi Nyasaye osetimo tichne e dier dalani kendo okawo wuoyi matin ma pod ne ndalone nitie e pinyni mane nyalo timo gimoro amora manyalo konyo anyuola mar dalani. To kaka chano mar Jehova Nyasaye ok nyal geng'. Wan wakelo mana mos ka. Kata kwabiro e liend nyathiwani, kik wawach ni wakelo kuyo. Kwakelo kuyo to kuyo biro siko e dalani. Haleluya. Wakelo mos mondo wagone jodalani mos. Anyuolani kod wan kanegi. Onge madhi timo mang'eny. An gi nyingena iluongo ni Herin Juma Bwa Obira. Anyar Karachuonyo Kindu Bay. Koro an te e chi wuod ner, chi wuod ner Ochieng' maduong'. Min Ochieng' ayudo ka gin nyithindo matindo mana nyalo oro. Ne pod en ja prai moro matin kia mar klas 3. Duong' odog ne Yesu. Koro gima Nyasaye otimo, wagone ma Nyasaye erokamano. Ka ok kamano to awewu gi mago. An iluonga ni Gladys Awino. Anyar Nation Abira ma jaka Julu ma wuon Benta. Benta ni en nyathiwa. To kadwa wuoyo kuom Ochieng' monindo ni. Ochieng' apiro. Koro ang'eye. To nye en jalimbe ma oda jowadwa. Nyathini nyo olima mana apoya apoya kata kodonjo gotieno ni madhi abiro. To kokelo ni gimoro to in be kidwa duoko lweti ni mae be dhi godo. Ok okaw. Nyisi ni weya weya. Jowadwa, nyathini to tieka. To Paulo wuoyo kawacho niya, ni kwangima to wangima gi Ruoth. To kwatho bende watho kode. Koro kata wangima kata watho to pod wan mana gi nyithind Nyasaye. To an kod geno ni chieng' moro achiel ka tung' oywak to narom gi nyathi nyamera e polo malo kama kuyo ok nobede kendo. Kok kamano to nind gi kwe Jakomolo. Wiya ok nyal wil gi go erokamano ne Mama Mary. Erokamano osegoni mang'eny. To awacho ni man Nyasach ng'uono umna iyi kendo medi ndalo. Ero uru kamano. Ka dwa timo nende nyathi nyamera ni. Nyithindo gi nowe ka tindo, ka tindo, ma matin mogik ma Arthur ni nowe ka jadweche. Mano ok wang'eyo ni Nyasachwa ma jatim hono ni ne nyalo timo ne Arthur mabed Arthur. Nyakwar Esau Nyambok, Mary, Nyasachwa mondo omed chunyi no, ibed gi chunyno ma kik ikethi mond yawuota modong'. Kama ber onge, in ema inyalo kelo ber to in ema inyalo kelo rach. Nyaoyoma, ting' wang'i malo mondo ing'iya ni Nyasachwa ma jarit mond liete. Dhako mochanore ema loso ode. To ok in kendi, mon osewe matindo ma kata in iber berie. Nyamera be nowe gi nyithindo matindo. Kano Nyasaye okawe to owego Mary. To in bende intie. Kony Mary rito nyithindo. Kama ber onge kata iwuoth nyaka kanye. Mana wer mwawero ni polo ber, pod wakia ni polo ber nikech joma odhi be pok oduogonwa ni polo to ber adier. Wawero awera to wakia. Koro ber in emiloso, nyithindo weyi gi nyithindo ariyo. Koro ng'ama mondo ing'e moloyo te to en Jehova Nyasaye. Kiketo Nyasaye mbele to biro riti to biro ting'i malo. To ok ibi luongori ni chi liel, ibiro luongori ni chi ruoth. Mondo e ruodhi e tong wang' Nyasaye gi nyithi kiye. Omiyo kitimo mano to Nyasachwa ok bi weyi. Winjo wachno? Kik ichak iting' tiendi anie dau modong'. An ema koro adong' maduong'. Ne wan nyiri abich, wadong' ariyo gi nyathi mane ni bathani. To Nyasaye oseting'owa malo, ng'ato ka ng'ato nigi kare. Nyithi nyamera, ok un kiye, Eric, in ema kodi dong'. To mokwongo rit chuny meru. Mero ogolou mabor ma dhako adhaka ok nyal. To umiye luor, to umi chunye kwe. To ng'ato ka ng'ato be mondo omi ka ode luor, mondo omi ng'ato ka ng'ato obed gi ode. Mane kwabedo gi mor kata wan bende kwabiro ka, adhi ka nyamera, tiyudo kama idonje. Eric in emidong'. Koro ywa aerial tibed gi chuny dhano tibiro rito jou modong' nyaka gi mon modong' gi. Nyasachwa mondo oritu gi mano. Nyinga Musa Abira. An eh, wuod Abira. Koro kikwano joka Abira madongo, achiel kende motelo mbele na an maluwo jaduong' modong' dala Abira. Koro joma osewuoyo ka gi te, mago supporters maga, constituency ma aye. Atimo mos ahinya ne dala gi Michael Chieng', mama Eric, owete duto mapod nitie, mosuru ahinya. Joka Yugi duto, mosuru ahinya. Joka Sule mangima, timonu mos ahinya. Apa ni ji osewuoyo kuom Michael mang'eny, ok ane mabiro medo moloyo kama giwachono. Wan okelonu mana kwe kod mos mana kendo mondo wajiwgo ni tho ok en ruenyo. Iwacho ni tho en mana loko dak. Ageno ni Michael oloko dak kumodhiye no, odhi kama ber. Wan be chieng' moro achiel kane ndalo orumo, nwadhi wabet kode kuro no. Oloko dak koro oa dala ka, odhi e dala machielo ma Nyasaye olosonwa polo malo. Mosuru ahinya, nitie owadwa maduong' ma tije maduong' en wuoyo nikech oja ojayalo kaka jodongo ma kagi. Gin jo nitie jomoko michulo nikech giwuoyo, nitie jopuonj gi jo broadcasting gi jo kanisa. Tijgi maduong' ahinya en wuoyo. An kanyo aonge, ok an japuonj to ok an ja mokogo be. Koro nitie owadwa maduong' modong' kar Abira. Kama ne obiro kode owachona ni en koro ok en owadgi min Ochieng', en en kwar Ochieng' nikech en Abira modong'. Jaduong' bi. Mosuru ahinya Nyasaye mad gwedhu. Bas nyathiwa ni e oa piny ma ji odake ni onge ng'ama ong'e sane to bende onge ng'ama dhi siko. Adam nosemiyo wang'eyo yo. Adam osemiyo wang'eyo yo ni dhano dak e piny ka kuom kinde kaka Nyasaye nowachone. Omiyo wadak adaka ma sa oromo to a onge ng'ama maki, onge ng'ama luongi be ok ibi dok chien. Nyar ma nyathi nyamera, tindo mudongo gi, untie wuon gi ngima, sama ineno min gi ngima in be ngimane. Onge ng'ama otho e dala ni gi ngima. Pidh nyithindo ipuonjgi, to gima kwayi ni kelna nyikwaya gi e, obi amigi gwen gibi gipidhi. Emikelgi, gibi mondo amigi gwen, ma e abira modong' kargi. Gibi amigi gwen ng'ato ka ng'ato mohero moromo gi rombo ami rombo. Chieng' moro iyud thuolo ibi ikaw rombo kuoma in. In ihewo gweno. Bas nyathi nyathi nyathiwa matho kani. Mane bang'a piny kucha ahinya. To ne wabiro weyu komen gi kaka waweye kotin. Ok ne en nyako moti madang' akwan ni noduong' notin. To sama otin go ne ema tho kawe oweye nyithindo gi ka tindo. Joka Sule, joka jodala gi Ogelo, jodala gi Chwanya, korgo Mboyo. Dala ni wan e wat. Omiyo ka nyathiwa ni nodonjo kae, ok oketho, odhi kama, kama wang'e dakne kaka chal. Korgi wayoga ka wang'e maber. Chien kucho ka adak e aming'a, kahero dalani kaka dalawa. Keche min nyiri mowuok ka mobiro korwa thoth ok achiel. Koro ne wathoro biro kuom nyiminewagi mowang'egi mang'eny. Omiyo ka nyathiwa ni bende koro ochako donjo ka, nobedonwa mana maber mondo wayud wadni ochwere gi kinda kata nyikwawagi koro wabiro dwaro ka giseromo madongo gibi ka joluo gidwa nyiri mondo oduog ojiw wat kae. Nyiri wan go mabeyo ahinya, gibi abiya. Katieko makara, apo iluonge Adabwao, nyinga moro abira. Ee, an gi nying ariyo. Mar batiso to ok afulnu, luonga mana ni Abwao, Abwao noromo. Bas aparo ni jachik chokruok okwaya natim nend nyathine matin ang'eye to mera ma nyamera ok en nyameru mondo itama wuoyo mang'eny. Chungwa. Ma nyathiwa, chunge kar ka mi speaker. Ma nyathiwa imiya mana dakika 80. Aa e nyuolne nyaka sani nikech onyuole ka nene. Mwadongo kode ka nyathi odhi sikul katiyo Nairobi. Atieko ni tich Nairobi duogo Kisumu ka kapok odhi tedo. Atiyo Kisumu koti okedo tedo kae. Nyathiwa ni miya dakika 80 atemo nende apake e ji nyik mane watimo kode kapod onyako korwa. Ere nyakwara cha anene ka. Bi ane. Ma nyakwara. Nyara e jaod Eric. Mae be en e nyakwara maduong'. Koro Ochieng' ma wabiro ywago kawuono, anto kawuono eka anene e sanduku. Ok osebedo maber, nyara no be nyaka abi ka an pok anene, ok ang'e kata en ka. Dak ok osebedo maber. Koro anto abiro kech joga ni ka. Ochie, Eric ni be e wuoda maduong' e dalana kucho. Aneno wuon gi mane gibiro go dalana cho orwako angolo en chien kacha. Wan e liel. Liel ok wache mang'eny. To adwa ni mondo ung'e ni wan ka. Kendo ang'eyo ni liel en gima lit ahinya kendo gima jodala ni winjo gin gi lit. Nyasaye mondo ochunyu, wan be wabiro mana mondo wariwre kodu e nyasi mar iko ma kawuono. Nyasaye mondo omed ritou. Ma Jakim Okelo, ma omera, Wan jogem Kathomo modak Nyakach. Nyakach wadakie adaka but wan wan jogem Kathomo. Mano e thurwa. Nyasaye mondo ogwedhu. Oh, e iye ka wa wantie kaka jo Uyoma, wan ka gi wuone nya Uyoma, wan ka gi Weyni nya Uyoma, wan ka gi ne nya Uyoma, wan ka gi deyene be nitie, owetene be nitie, ok ang'e ni gin kanye, chal ni giwuok kidogo. Eh, wadwa ng'ere bang' ng'eruok to ang' nwachiw jomoko adek mawuoyo. Koro ng'ato ng'ato biro wacho nyinge Kasto uwinjo, wabo miyo nergi thuolo ang' nowuo ubro winjo, dagi achiel bro wuoyo, waygi achiel bro wuoyo. Kamano ero. Koro we wachak ng'eruok gi tung' koni. Okwe uru te, okwe kendo. Luonga ni Jane Akinyi Otieno, an a Nyasakwa Kamiawa ma dhoot mar Abimbo. Emma en nyara, atedo uyoma Kagwe, Nyasach kwe mondo ores. Opak Yesu ma Ruoth. An giluonga ni Michael Okumu Miruka. Ajasakwa Bondo. An en ner Emma. Ang' nawuo bang'e kosemiya thuolo. Okwe uru, okwe kendo. An gi kora nyinga en Jessica Guda, anya Uyoma Kagwa, an wa Emma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina yangu naitwa Josephine Atieno. Mimi ni nyanya wa Emma. Baba ya Emma ni mtoto wangu. Anyao Genya na nimetoka Kitale asubuhi kwa ajili ya haya matanga. Mbarikiwe, Mungu awape nguvu. Amosou ni Ruoth opaki. An iluonga ni Julia Atieno. Atedo Sindo, an waygi Emma. Okwe uru. Mara iluongo Daniel Odhiambo. Nyako Emma en nyakwara. Wuon gi en wuoda. Erokamano. Okwe uru. An iluonga ni Emily Achieng', anya Uyoma Kagwa. An min Emma maluwo mamagi. Amosou ni okwe uru. Bas an gi nyinga iluonga ni Alice Migot, an a Nyaseme Kadinga, taloko dak Uyoma Kagwa. Nyathi Emma, Emma ma koro jaode onindo ni, en eh, nyakwara. Koro nyakomol anyalo wachoni ni gigo yudo ji te. Bed mana kod kwe. Ne kanisa mata nyasi gi welo duto mobiro konyowa kowo orwa. Luonga Mercy Ochieng', anya Kisumo Kasagam, tachi Uyoma Kagwa. Emma en nyara. Kweuru. Cyprus Okuku, Nyasembo Kanyikela, Emma en nyakwara. Okweuru. An iluonga ni Plisto Owiti, an Nyasembo Konyango. Oh, nyathi ma Emma ni en nyakwara. Okwe uru, okwe kendo. Gi nyingena luonga ni Melvin Ochieng', anya Uyoma Kagwa. Emma en nyaminwa, an ema duong'. Erokamano. Praise God. Gi nyinga iluonga ni William Omondi. An owadgi Emma maduong'. Emma luwa. Nafuata Emma. Yeah. So ago erokamano kuom jomochopo eh, konyowa e litni. Nyasaye mondo ogwedhu. Okwe uru. An gi nyinga an Masdon Madoka. Emma en nyaminwa. Okwe uru. Nyinga Martin Odongo. An cousin Emma. Asante. Apani koro wadwa keto joma tin manyalo wuoyo, jomoko to nyalo dok bet. Nerema nitie ka dwa wuoyo, min gi bo wuoyo, owaygi be dwa wuoyo, dagi wuoyo. Koro jomodong' to nyalo bet. Odongo, in gi gima idwa wacho? Osa sawa. Koro wachak gi nergi mondo owuo, bas wadhi kamano. Ago erokamano ne jodolo mobiro mondo okowa konywa kowo nyathiwani. Ka awuoyo, ok adwa wacho mang'eny nikech abede kijana ni kawuono aka anene, pok waradoga kode. Koro gimokela ka, an an ner Emma, Emma no min gi em ne luwa mar adek. To kuom duto agone Nyasaye erokamano. Mama gi be Nyasaye nosekawo e higa mar 2005. Koro molo mago te to ang'ama owar ahero Yesu kaka jawar mara. Ago erokamano ne jo Kisumo kuom rwako nyakewani. Dire moko ne wuon gi ogona simu ni noonge dala ka ne en e piny mar Mombasa. Baba gi noorona namba ne mane adhi mawuoyo kode mang'ise ni nyako adwa ni idog e odi. Agoni Nyasaye erokamano ni koro en e ode. To gima da advise ma jodolo dosomo ne muma moro ma jo Timotheo mokwongo 5 matindo 7. Nitie wach moro mowuoye kanyo. Ang' nodhi osom nowinji. To agoni Nyasaye erokamano mang'eny. Piny ma sani dwaro wach Nyasaye. To wadwa ka onge wach Nyasaye to ok wanyal nere be ok wanyal bet kaka wabet. Kendo ago Nyasaye erokamano kuom jodolo maneno mobiro kowo nyathini. Gima wanyalo advise Gen Z ma sani ni mondo gimany wach Nyasaye. Kanyo ema weche duto tie nitie. Ago erokamano be ne jo Uyoma mowuotho kuma kuma bor mochopo piny mar Kisumo kae. Nyasaye mondo ogwedhgi mang'eny. Nyasaye bende ogwedh jo Kisumo ma bende obiro ka maka kaka joweg nyasi. Ang'e nyithigi be nika akwayo mana ni kwe mondo obedie. Nyakewa ni bende ube mondo ukete gi kwe. Onyathi matin. Kang'iyo gi bwana cha bende gin age mates. Nikech Ema born, born 97, bwana cha born 96. Koro gima dwaro en kwe. Kik abi awinj simo moro ni koko wuok, oonge, ochako oringo owuok ka. An gima dwaro en kwe. Nyasaye mondo ogwedhu. An asefulo nyinga, en mana jipo. Mokwongo, pod akwayo mana ng'uono Nyawanda. Ne wawuoyo gotieno, to kendo ne in gi mrima mang'eny. To pod akwayo mana ni iwenwa kaka jo-Uyoma. Wang'eyo kuma ne wasekiere. To ne Emma, e wawuoyo kodi kaka mineni. Gima ne wawachoni imaki. Onge kuma ber ma kata kiiko chuori miring iwuok ka, pod ok ibi yudo kuma ber. Pod idhi neno mana richo lilo. Koro ka te kari, sik ka mana kaka ne wasewacho. Mago romi. Amosou kendo, mana kaka awacho, an an Dan Emma, to ok otimorena maber jowetena nikech nyakwara ni adak kode, ang'eye. An nyawe mani kae modhi tedo ka. To nyakwara biro luonga wabiro nindo kode e ot achiel nikech en nyakwara wadok kode konchiel. To Nyasaye osetiyo tichne. Gima tang' awach ni nyako Molo ni ok ka kende ma gini otimore, gini timre kamoro amora. Takwayi Nyamunde, itimo maber nyako Molo. Ka iwinjo lang' tiduogo e odi, iduogo ir nyithindi. Mama, bed ka. Rit nyithindogi. Rit nyithindogi. Mondo chieng' moro achiel awachie ni an bende koro adwa dhi neno nyikwaya kama gintiere. Onge kama ber mana kaka awinjo ka jatich Nyasaye moro owacho ka. In miwuothono in miber. Kibet ka to berno biro mana ka. Waonge weche mang'eny. Tho ok en rwenyo mana kaka jodolo osewacho. To ka kar dakwa manie piny korumo to Nyasaye oikonwa kar dak e polo. Wan kweno kende ema wasikie, ema wagurie ni ibed gi kwe. Eh? Ibed gi kwe mama, ibed gi kwe, idwar kwe, idwar kor dani manyosebedo siro moritoni koda nyithindo ka ionge, dwar kore mondo kwe obedie. Gima onge imanyo. Kimanyo kweno tibiro yude nyako Molo, Nyamunde. Kimanye tibiro yude. Manye mondo iyude mondo ibed gi kwe. Ka ok kamano jowetena wago erokamano kuom rwakowa ka kendo Nyasaye mondo omed gwedhowa waduto. Achako agonu erokamano kendo. An kawuoyo to mokwongo aduoko erokamano maduong' ne Dagi Emma. Dagi Emma ni dhako maluoro sana. An ne pok anene, wawuoyo ga mana kode e sim. Nitie ndalo moko Emma noringo mobiro dalana, mwabedo gi Emma kono ndalo mang'eny kabisa. Adieri nwabedo ga kwawuoyo gi dagi kendo nwapuonjore kabisa. To koro gima nadwa jiwo go nyathi nyathiwa, Emma sayi nyathi nyathiwa, an ok ang'e ni ma e dala miaye Emma nyathi nyathiwa. Emma bed mos, bed ka irit dau gi nyithindo. Emma kik achak awinj ni iting'o tiendi ni iwuok iwe dau. Emma Dauni e ng'ama ywago kabisa. An kanya winjo ni chuori otho, nya bedo gi mirima sana kendo nya ywak adier ne pok aneno chuori dau bende pok aneno. To nya bedo gi lit kaluwore gi kaka ne wawuoyo gi dau kane ibiro dalana ka wabedo kodi gi nyathi kane pod tin kuomi. Asayi nyathi omera, onge kama ber kata an ing'eyo kaka an chuora nosetho. Tabedo mana kamako Nyasaye. Mak Nyasaye, aneno ka in gi Jokristo motegno kabisa kendo ma wang'i ler mana kaka marino. Ema mak kanisa, kata ka kwaya wer nyathi nyathiwa in gi duol mar wer. Chi liel moluoro Nyasaye ema Nyasaye bende konyo. Mak kanisa in ei town. Kik iket aole mag raha mag mielo thum gi bayo. Kik ikuod wiya nyathi nyathiwa sayi, awuoyo ni kaka mamau. Mama u nosetho, awuoyo ni kaka mamau kendo babau. Babau jalu bang'a mar ariyo. Bed e dalani, dalani dala maber. Ka nya donjo kadieri kidonjo kamoro, ing'iyo mana dala ma nyathi watni otede kaka chalo. Ka nadonjo kama aneno kama itede nyathi nyathiwa nabedo gi wich kuot. Bedi, dau dhako malong'o, aluore kabisa kendo amiyo luor. Nyawa nahere gi chunya te. Nwabedo kwawuoyoga kodi, duondi ema nawinjo tiwinjo duonda to ne pok wanere kodi wang' gi wang' kendo wasebedo kwapuonjore kodi mang'eny. Ema mak dau. Her dau, rit dau, in ema ibiro miyo dau bedo gi chuny motegno. To kiketo ni tanga tanga tidhi miyo dau bedo gi chuny mool. Bed gi dau, dau ohero nyithindi sana. Naneno kaka ogona sime seche te mana kopenjo wach nyithindo. Rit dau gi nyithinde. Kawinjo ni wach moro itimo marach ibiro miya wich kuot, ato to aonge luor, abiro biro ka kendo abiro manyi kamoro amora ma intie anachwadi. Ok apandi. An aonge wich kuot ba aonge luoro. Kawinjo ni tanga tanga i Kisumu ka ni in kia kanye, in kia kanye. Abiro manyi gi kiboko sawa sawa. Onge kama ber. Dau dhako moritore kabisa kendo dhako malong'o. Bed irit nyithindi, kik iket yaole mag mielo thum gi raha manono kuma biro teri onge. Piny sani omer kendo inego ji. Sani inego ji. Ng'ama biro riti to onge, in mibiro ritori kendi, chi liel ritore kende. Ng'ama biro wuondi ni koro chuori osetho, nabiro konyi onge. Gibiro wacho ka to ka kiny oseyiki ma ji odok. Chi nyathi nyathi nyathiwa ng'ama biro konyi onge. Anyisi nono onge. Mak ohala, an atedo sinde tie nam, omena nitie, ka in gi shida, gochna, abiro ketoni omena e gari, ius omena. Mano kende. Amoso jokristo nokwe. E, iluonga ni Karen to uwinjo ka nere mowacho ni min gi ne Nyasaye osekawo. Koro an e min gi mantie. To anto weche mang'eny aonge go. Ora ni to ok tang' awach ni ang'eye, asenene. Tiende ni ng'ama ubet go mbaka mugo mbaka emiseng'eyo. To asenene ang'eye. Koro an gima nawacho, akwayo nyathina ma Emma, kaka osewachi waygi owuoyo malit, winj wechego te. Sani piny omer, rit nyithindo. Bed gi dau, bed gi dau kamoro achiel. Dani nwawuoyogo gotieno mirima to en go, to pod en go. To dani kama ne wasechope, wan be nwakwa ng'wono kaka nyiek osewacho. Pod to en gi mirima. Akwayi ni ibed e odi. Ineno ka nyithindo ma nyiri tho sani en mana fuel, owang', pala, ochwo. Bed gi kwe to osiepe bende in go. Naneno osiepe, osiepe in go. Koro osiepe, ywa tiendi mos mos, ok diwegi dichiel. Lakini mana mos mos. To mana kiyie rito odi, idak e odi maber, eka gibo weyi. Osiep to ang'e ni ok dirum dichiel. Akwayi nyako Omolo, kitimo maricho kamano, kata wan ikuodo wiwa chien kuonde mwaaye. Tim maber, akwayi mama, an aweu mana gi mago. Sawa, erokamano ne jowadwa mosewuoyo. Aparo uwinjo kaka gipuonjo Nyaoyoma. Puonj mimiyo Nyaoyoma go, mago ema okelowa ka mondo wawachi. Nyasaye notimo kaka dwaro, en dwach Nyasaye, ok wanyal tame mar kawo jatichne kane osekelo e piny ka. To en ma nokawe momondo sana. Odwa kawe gi chon ahinya. Gima adwa nyiso nyara ma Emma ni kik ogal ni en kende ma chuore oweye kotin. Nitie jok miwe katin kabisa, moko ikendo miwe kata kapod onge nyathi. Puonj ma wayu omiyi gi minu adwa ni mondo ilurigo, iti godo kabisa. Ne da Emma, wantie kocha, wan thuolo. An nyocha pod ok ang'era kodi maber. Koro to abiro gombo ni wamed ng'ere e okang' mamalo. Emma gima adwa ni itim Nyauyoma, ng'i kuma iaye gi kuma ibire. Ng'i kuma iaye kucha gi kuma intie. Bas idog ing'i nyithindi minyuolo, manyo unyuolo gosiepni ma koro idwa kowo sani. Adwa ni kaka wayu owacho gi minu, kony dani, ubed kode e dala ka, urit dala, irit kar wuon paru. Kitimo kamano to Nyasaye maneno ni bende ok bi weyi, nyaka obed chieng' moro opari mone kama omako badi moketie. Ma nyalo wacho kaka jowadwa owacho ne da Emma, adwa ni ka koro odong' kik obi obed ni obed piny. Odwar kaka oloko ohala. Ka yuto kaka onyalo loko ohala otamre, ibi pimnwa kom wantie kocha. Rech wayudo kendo wayudo e bei mayot. Wanyalo miye startup capital, donge? Eh, wanyalo miye rech mochako loko, odhi godo mbele kaka koro onyalo dwaro. Sana sana kaka owinjo wach wacho omena kata mana rech mag mbutago. Mago wanyalo manyone kapo ni en gi chuny mar bet piny mar loko to tim mano ero. To ma gik manyalo kwayi oh, nyaromera. Ing'eya kendo ing'eya kabisa adongo kodi kitin nyaka ibedo maduong'. Ma medo wacho ni mana kaka iwinjo wa iwacho gi minu, mak kama iyudo. Mak kama iyudo, minu ne Nyasaye okawo kitin. Minu ne Nyasaye okawo kitin. Iwinjo kaka neru bende owuoyo. Tungni mag tho wuotho ni dhi Mombasa idhi kurego. Gikone to kae miboduoge. Koro weri gi wuodhego, bed ka. Kony dau uger dala usud mbele. Kokamano to ok an gi weche mang'eny, dang' agonu ma erokamano eh, joma obiro konyowa koorwa. Ero kamano, Nyasaye otelu, ka ang' udok bende utau, udok maber. Ero kamano. Nyinga iluongo ni John Mark Okecho Oyengo, awuod Oyengo kendo an ka kaka jadala kendo wuod dala ka. Mar ariyo an ka kaka japuonj nyithindogi Talia Kingsley gi Becky Migali. Wan ka gi jopuonj to joluo go ngero moro ni kongi ok imere ahinya. Kawuono ok an awuo lakini yiena uru awach mathin kuom nyithindo nikech wan wan ewi nyithindo, wan kuom nyithindo. Un usesomo. Joma wan wang'iyo wan kaka jopuonj gin nyithindogi. Kendo our main objective en nyithindogi. Ka wang' wasewuok ka wate ma ji okere to joma dong' gi nyithindo gin ng'a? Gin jopuonj ma gin wan. Nyasaye ber. Agone Dani erokamano kuom rito nyithindogi. Dani ni osebedo ka chanda gi late coming. Olewo pile pile. To anyise Dani, ibro dok ot. Ibro dok ot. To Dani ok give up. Dani biro sikul saa 2:30 saa 3. Omako ja klas achiel koni, ja ariyo koni. To sikul donjo e sikul saa 12 gi 40. Odani donjo to ko japuonj ma on duty oramo ni dog ot to owacho ni ok adogi ma sikundwa. Koro Dani oserito nyithindogi. Dani ni ai Dani in fact nyithindo ng'e ka Dani e mamagi. Kobiro sikul to obiro penjo ni mwalimu akelo pi. To Dani wadwa miyi tim mayot. Kendo ne wasemiyo nyithindogi wuoche, socks, full uniform ne wasemiyogi nyaka sweta. Kendo ne wawacho ni fee ma term ni ok idhi chulo. Fee ma next term ok ichul. In kodhi mana manya 40 bob mar lunch mapile. Nikech wadwa ni wa give back to the community and the society. Nyithindogi an aherogi sana. Nikech Mike awinjo kiluonge na Arteta, jo Arsenal koro uluzo coach to okombe to nukawo. Agonu mos. Nyithindogi gin ang'ik ka nyithi Mike nikech Mike osebedo ka biro e sikul to miyowa lunch, samoro biro to miyowa atudo. Ni jopuonj, kawuono anyiewonu lunch. Koro Mike aseng'eyo kaka a very good parent and a very determined parent. Koro akwayo awinjo kiluongo ni Emma. Emma, aja kwaya, aba jawer, kendo adawero gospel. To kaka oseluongwa kanisa ni, ok wadonj adonja e kanisa ka, to wago kwaya, to Nyasaye owar chunywa, to wawuoth kanyakla. We ami jopuonj gi thuolo mondo ofulre, eka wagone Nyasaye erokamano. Nyasaye ber seche te. Ero uru kamano nyadichiel abe iluonga ni Teacher Jack, an wuod Akelo, aja Siaya Lego. An be akelo kuyo mara ne wuon Kingsley gi nyithindo mamoko. Nyasaye ma jang'uono oket chunye kama okwe, nikech ne en janyuol mwahero mana kaka Teacher John osewacho. Dani osebedo katiyo matek, to awinjo kaka owuo ne Emma. Ema koro responsibility mar mondo gokinyi wagolo kuom dayo waketo kuomi. Ma kok inyal mondo to ok dhi bedo maber nikech iwinjo kaka sikul be osetemo. Koro gimoro amora modong' wawe lweti mondo gokinyi saa 12 gi 40 cha dani koro ok dhi mondo in ema imondo kodgi e sikul. We mondo sikul ong'eyi kaka min nyithindo gimodong'ie koro. Jowadwa Nyasachwa mondo ogwedhu. Ne jodolo, anyuola, wede kod osiepe, amosou ni oimore uru. Gi nyinga iluonga ni Celine Dion, an nyar Gema Asumbi, to Kisumu koni wago tich. An class teacher gi Talia, jaber muneno ni, aparo nochal koda, ok wapogore mabor to nikech kuyo oseyudowa e dier dalani kawuono, wakelo kuyo kaka Achievers Junior School. To the mother, I'm very sorry. To the grandma, watimo mos makende kaka jo skul. Beduru gi kwe. To mana kaka osejiwi no, Sister Emma, take it positively. Ma en mana yo. Pod wabro medo puonjore. Ero uru kamano. Nawasalimu nyote, hamjambo. Naitwa Josephine Salim. I am the class teacher to Kingsley, Becky and this one. They are in grade 2. Kwangu ni makiwa kwa familia. Tulikuwa na nyinyi siku ya kwanza hadi leo siku ya mwisho, bado tuko pamoja na si mwisho zaidi. Kwa hivyo langu nitawasihi tuwatie, tuitie familia hii katika maombi, tuwaombee. Then number two, I want to say thank you to the grandmother. Amekuwa na mimi, we've known each other since grade one. We are now in grade two. Amekuwa mzuri sana kwetu, kila kitu tukimwambia kama amekosea anarekebisha. Kwa hivyo tuendelee kumtia moyo. Kwa Emma nasema na kuomba this time round, nilikwambia wewe unaniletea watoto shuleni. I say thank you because I saw you at the gate na watoto. Keep it up. Then lastly, Baba Kingsley nilimjua na alikuwa mzazi mzuri, hakunipa kazi ngumu darasani. Anything I needed he used to provide even extra. So nitaomba familia mshikane, hawa watoto na wahitaji shuleni, tuendelee na masomo. Makiwa kwa familia na Mungu aifariji moyo wake. All protocol observed. Good afternoon, everyone. Good afternoon, my fellow mourners. My name, I'm called Genevieve Nyakina. I'm a teacher of Achievers Junior School. In fact, I'm the overall mother of these children. The father is there, and I'm the mother to the school. We are so saddened of the loss of a parent, the pain, the people who can witness the pain more is the immediate family. Nothing much we will say. Everything has been said. Mike, the late Mike, was a dedicated parent, respectful, and he would wish better future for the children. We might not fulfill whatever Mike had started, but the few that we will do, God knows. We don't have much to say, Mama. We are so sorry. We've been here and we will always be here until God do his plans again. Otherwise, thank you so much. Ok upam ne jopuonj jokama. Koro wan ne wan ka ewi nyithindogi to wagono Nyasaye erokamano. Ang'e ni jomoko penjo ni Achievers ne ni kanye. Achievers ni ka Sawino ka kendo nyithi dalani te wan ema wapuonjo. Koro kipango nyuol to inyuolnwa ikelnwa Achievers. Nyasaye ber. Ne jowa mantie, jaduong' Gilbert Osambo. Jowa moko ok ane ka. Ere Openda gini, Fanuel? Gin kanye auma jowa moko dak ane ka. Fanuel biuru anewa. Ere auma, eh. Samuel biuru piyo bwana. Eh. Jomoko ber kotena koni. Omera in tena ka. Sawa sawa. I think koro everything is okay. An an James Odhiambo Sule ma dawa maduong' koro kada Gilbert. Koro an chogo maduong'. Ma kata kubiro ga kachwanya ka to kik ubi ira kunyona ahinya. An ng'ama ng'ongo. Gima adwa chako awacho, joma nitie ka ago erokamano kabisa. To kapok ago erokamano, adwa namiye osiepega gi matin matin, en ring'o induse. Amoso noyimore ute. An nyinga Fanuel Onyango Penda, monindo ni ma wuoda kendo mosiepna kabisa. Apani kata kane dhi Uyoma, an ema atere Uyoma odiochieng' mokwongo. Erokamano. O, an giluonga ni Kilion Odhiambo Penda. O, kadwa wacho to awacho matin. Wach nyathini nyocha nodonjona malit ahinya. Nitie weche ariyo maparo go nyathi owadwa ni. Wuon gi wapon go, wuon gi ne mbasna kendo ne waherre go malit ahinya. To ne tho omaya go. Nyathini chieng' moro ne atong'o yien moro dalana. Taluongo nyathi nyamera maduong' e odwa. Noidho yien. To tong'o yien. Ka yien gore piny ni i, to nyathino noa malo ma nyathino olwar. Piny nomaka, nokanyal gimoro. To kuma aye maber, ndiko kaka julu odonjo. To kosedonjo to ging'e ga ni an iwuoyo koda mos. An ng'ama wuoyo matek ok ahero ga. To onyisa ni wuon Ouko opiyo watero osuptal. To osebiro gi japiko to okawo nyathi to onyisa ni to koro adhi to namiye gik mane an go. Awacho ni kama itelgo abiro. Mano an kadhi tayudo ka gisaida gisetimo ne nyathino gimoro amora koro an ema ne bet irita matin. Kanyo agone nyathino erokamano kuom chuny mane en go. Mar ariyo, ka nyocha ochopo ma kaeto kiny nyathini tho, nyathini nobiro ira dalana mowuoyo gi wuod omera maber. Ojapith to an be nyocha ahero pith. Mowuoyo gi wuon omera maber, gwende moro ne nitie kanyo koro ne en ma dalana kanyo. Koro nodwaro atutege moko. To nyaka anyise ni atute ng'eny ka, to onyisa ni atutegi, atudo pogo tek mana ka wuon atudo gi nyalo ng'eyo ni mok mara mok mara. Nyaka wago mbaka gi nyathi owadwa maber. Ma nyaka be notemo nyisa. Gwenda moko na agero negi ot moro kanyo. Koro nyaka otemo nyisa yath moro ma ni nopuonje nitie jaduong' moro nong'ise. To koro nowach ni kiny obiro kelona yathno. To kinyne tema awinjo ni wuod omera otho. Lit e chunya ndi to onge wach en e yo duto ma ji dhigo. Mad Nyasaye ket chunyi kama ber. Amosou ni okwe uru. An an Maurice Oumo Penda. An jakano ma Kasule kama untiere ni. Wuoyi monindo ni en wuod omera kendo jonyuolge ne gin joma lich ahinya. Lakini onge wach tho osebiro wang' kae mana kamano. Erokamano. Amosou duto ni mrembe uru. An nyinga an Samuel Otieno, an wuod Sule. Koro wuon wuoyi ma koro othoni, ne wan kodgi kaka mbese gi bwana motimo neno mang'eny cha, bet natelo negi matin kane wadongo. To koro wuoyi ni yande ikawe ni wiye rach to yande omor kabisa. An yande kokalo dalana to nyaka omosa. Kendo kamenyo toch to onyisa ni meny toch kabisa mondo ing'i jok moko mabedo kuondegi. Kanyo aparego kabisa. Ee, koro thone ni be nyocha neno buoga. Akoni yawa, to nyathi mohera mawuoyo koda maber ni to tho nadi? Nikech min gi moro mane tuo kata abi ng'e ndalo mane othono. Abe malera noketa piny mana paro mani, eh, to an bende adhi. Koro aparo ni thogi ni omiyo Nyasaye ni nogonya omeda ndalo. Koro ago ne Nyasaye erokamano. Wang'e ni kuma odhiye ma wan bende wabiro dhiye. Ing'e ni an jatich Nyasaye omiyo dhoga nyaka bed mamit. Bas koro awuoyo matin to aduoko suka ne Gilbert. Gima adwa wacho, one, Gen Z ma nyokelo nyathiwa ni ka, agonu erokamano. Nikech ka anya bet e up to late to adok dala. Koro kabet e kom kaka ng'ama ose retire, tawinjo koko ka ng'eny. To kachopo center moro mane achako miluongo ni Oudo Center no, taneno ka ka opong'. To jomoko nyisa ni jaduong' kidhi kanyo jogo dhi hinyi. Koro abiro taneno ka gimosa, moko wacho ni mae nitiyogo kwama, mae miluongo ni Sule. Koro abiro abira, koro an maigi, an be ago ma kodgi mbaka. Kanya biro ka, tayudo ka kae ji ng'enye to gin very quiet kendo organized. Koro nyithindo go agonegi erokamano kabisa. Nitie kuond mang'eny ma chance dinyo gimiyowa. Kata iko masani dikoro ne gisekawo sanduku giago. To kaka awuoyo ni giwinja. Nikech an be apuoyogi giber. Mar ariyo to adwa wacho niya, neno nosetim ka mang'eny to neno aga adi? Achiel. Jo Uyoma, mama moro wuoyo ka kabisa kopuonjo nyako ma dala ka motedo ka. Nobed abeda ka kik koro chapni. Mar adek to Mary Ayugi. An ing'e naluonge ga ni min Becky, tamaga luonge gi nyinge. Min Becky ni okawonwa ting' ka kuon mang'eny to Harambee dikoro olowa. Donge uwinjo jok mogolo kaka ng'eny? Moko daktere, moko jopuonje, to Harambee ok oluongowa. Oyware go mana kende. Ma nyaka koro ochopo nyaka sani. Koro nyaka gone mana erokamano. To mar ang'wen to jok mobiro te, adwaro ni kwa auru gi ber matin muyudo ka. We choko gik mang'eny miyudo dala ka. Kisedogo dalani mihinyori tikoni liel ne rach. Liel mane marach ma ji orwakore maber ni? In ere kaka liende ni rach to ji orwakore maber kama? In emirach. Ang'o mi ichoko gik mang'eny kata idhi go dalani kato kisedhi imuorori to ni liend cha momiyo atho. Mano wachni. Mar abich, awacho ni kudok to koro udog gi kwe. Madwa wacho ni ji ok ohero. Wan gi Gilbert mwachung' ka, wan ema wapuro Nyam Thoi. Kaka puothego dongo no. Jomineno ka gi puothegi ng'eny Nyam Thoi, ok gidhi. Ok gidhi. Jogi ok dhi. An aseywara kodgi mawegi. Wan gi Gilbert, Opendo in ok idhi. Wan gi Gilbert ema wayware Nyam Thoi to kod ng'ato ni nogelo. To jomodong' gi te kaka ineno gi lerni gin jo chapat goganda. Nyaka josiasa mineno kagi kata wan gi problem e nam onge ng'ama nyalo koni agolo kodhi. Samoro ng'ato opuro to gino tame. Jasiasa ok gol. Be kuro giriwe. Gin liel ema ineno gie. Koro awacho ni dhiuru nam. Ka in gi chiemo e ot eka iwuoyo kitegno. Kaka sani donge awuoyo nikech amuodo oduma magolo nam sani. E an ok ang'iewo oduma. Oduma ma last year ma be pod arego. Koro adok chien kawacho niya, dhiuru mos to udhi nam. To wan kaka yikwa koro chalo gi Gilbert, an 70 gi wiye, kik upada tin. Onyuola 52, koro igo ane kwan. An higni 72. Koro sama ok une kabiro kata e bura kata ang'o, uwe an be tie ayalo maol. Nyithindo gi boyale, wantie wadong' gi Gilbert ne golo pesa kende. Bura ma sa ka sa mwadhi yware gi nyithindo an ok adwar. Koro jaduong' Osambo, adwaro ni gin. To kapok mano otimore, Albert omedo ni kacha, mano jakomwa mar Jokobiny. Nyaka wach ni entie. Aneno jakom Jokooyi bobiro mosa kanyo. Ing'e ni wan wariero jok mobet opong'. Anene ka. Osewuoyo. Sawa sawa. Thank you. Yes, ago erokamano ne James Odhiambo kaka en ng'umba ola motelona koro aluwo bang'e. Gima asewacho moro ka matin ne an gi mirima. Namiyo jok ma ibiro ibiro plan ma inyalo interrupt yiende ni to iwinja. Ka nyocha ka, ka, ka nyocha ng'ani tuo ma jaoda tuo gini nobiro kopoya ma ywak e osiptal adier adieri kiwacho ni oyudo wadu mochieng' ogino otho to sechego iwacho kama to jaoda tuo ma ok ber nakawo gine maringo to wacha ni osetere ang'o osetere eh, eh, mochari okimbisa ina oku oku uwe ka wanene kapod en e gine kapod en e ot koa kanyo joka mama asebedo ka an gi tungni koni gi koni To gima ayie gi jogulo nang'o manyo ting'o manyo ting'o gine the body. Nyo gikonyowa nikech ng'e ni gine cha itiyo gi time to konyo gino ma gikele nyaka kar kae e yo mokwe. An antie nyadwa ng'e ni to ng'ama nade wadwa kelo sida to ga chiwo warning kawuono. Omiyo nyathi mochieng'ni En mana kaka ng'ato nyalo chamo gire. To ing'e ni ka ok ochamo gireno, ong'ama muol, ong'ama ber. To bende adok chien wacho ni min gi ma yuora oyo osetemo. Kata kapo nitie kosa moro, to dhano nyaka bed mana gi kosa. Aweyo kamano.